Nyakwaro Mogi, iwinjo kaka weche medo lerore ka. Mane momiyo wantiere kod wakili mabedo chung' ne jomatino, wan keti kod profesa mabende ng'iyo wach mar broad based government ni. Wakili winjo gima profesa wacho. Wacho ni nitiere gik moko mane pok otimore. Moparo ni bede broad based government ni nyalo konyo e rieyo gik moko mane otimore chakre chien kucho kaluwore kod kaka oganda osebet. Iparo ni mae thuolo mowinjo bed ni oganda koro ne ninde piny to pono lemo koso nyaka pod siem mana gik matimore. Kapok aduoko penjo nino, I was very direct. Pengine Professor misquota, but awacho apathy in the prospect mar jomoningo beni timo gini. Jotelo mosebede. Poka gi execute tijno kiratiro nikech kaka in jatelo mar piny jopinye moyeri kata ka Nyanza kono nitiere ji achiel ariyo adek mo ibo yeri to imbe nyaka ting'eni ka yiero oserumo. Iwacho ga ni jomoyieri gi jomoko yieri magi wacho kaka giting'o ga muma bang' speech matin che jomoyieri gi jomoko yieri riwore duto koro in rais mar Kenya. Ok in rais mar Rift Valley, Mombasa, kata Mount Kenya, kata Gine, in rais mar Kenya duto. Koro kimano omi ngufu mar kao barabara machop nyaka chula Mfangano. Mano kao barabara madhi nyaka Rusinga. Mar kao youths ma gik mibedo allotted go gi constitution mondo itim. Mari penjo ni olemo nuona penjo ni mar ariyo. Apenjo ni sani samowinjo bed ni oganda kata kaka jomatindo kama okono setimore makuyo beti. Yes. Koro nindo piny to yudo minyalo yudi tiringo godo koso pod nyaka wach mana ni kato pok otimore maber wan pod okwane ka gini nitiere kod geno ne jomatino gik machal kama. Yeni kwa dhi mbele nyaka wawuoth ondamo kondamo. Ok dwa chikri achika ni waya town kara professor oya town or the State House Road awinjo ko ibi direction. Ok wachikri achika ondamo kondamo nyaka wawuothi to wa assess donge. Gimokuongo mane nyithindo mar Gen Z ne nitie streets ne nang'owa tax reforms ne nitiere economic injustices mosetimore monego bedo addressed, unemployment ng'eny, gik modhuro. Bang'e kane ji osedhi streets ni nyithindo noneg modhuro mamoko okobedo kata recorded to moseng'ere mosebedo in public domain bo gisemigi kata their reparations nitie momigi. Mana achiel kuom gik manyicho noketi gik moko apar mondo compensation obedi kata chudo ne obedi ne jok ma samoro diponi noroch ratichgi kata noyudo lal moro. Ma en achiel kuom gik ma oketi e broad based government. To in my opinion mano should take center stage. Mane gimoningo kuongi iwinjo nikech mano was the first thing motimore after GOCI streets. Koro mane gimano ningo telne wach no osechopo kanyo. In kata gi ji ariyo kata ji adek moko mi winjo kosego haleluya mowacho ni nyocha wayudo siling achiel moro ariyo ma nikech jofwambo to ng'i wechegi ok ukosi. Nitiere on record mosetimore kamano. Ang'eni onge unless pok waneno. Koro gik mang'eny Professor wacho ni baba nyocho dhi Rift Valley odhi Mombasa odhi Kakamega. To ingeni ma is just a smaller representation of the entire population. Kenya ni a population of almost 50 million. Baba no romo kod gite. Donc jogite all these 50 million were afflicted. In as much as no konyal romo kod gite, no ningo kel ilonge ni broad based. No ningo broaden the width of jomo engage with. Ok ka wacho no kel no experts. Anaero joluo ahinya. Ok apigi joluo. Lakini wacho no kelnwa experts mondo koro bi okonywa e wach mar minerals and energy and minerals and blue economy mokele jo. Minerals ka nigi weche mang'eny, weche moko wuok ka about mining. Have they been gisebedo addressed? To ntie report mosekel kata monyiswa ni gini otim kama. Koro nyaka waginene nyaka wa address gigi openly. Nyocha an Homa Bay town just to miema Dakar ya wach. Nyocha an Homa Bay town. Dakar Chelias. No the unannounced Homa Bay town. Kuon wadonjo waromo gi youths modhuro kabisa. Ma ok dirom go kidhi unexpected tiromo gi ji machal kamacha. Manoromo nyisi niya
employment opportunities ma onego bedo offered at county level and national level onge nyithindo youth idol onge gima nyalo keto gi busy tije where they can provide labor kagika onge unless kan tie timiyo ji king'eruok mabok apar ni nitie. Okay, Prof. Yes. Yeah.